wadwa konyo thurwa to en gima nyaka bede wach tiluwe gi tim. To kuma ema ji oyuago osiany ka koro ji yuak nikech wasiwuoyo gi ji mang'eny mawacho ni gima doho timo en gima ber. Nikech sirkal ok olir maber manyiso ni maendi e kaka ng'ani biro dak to biro dak kaka jomamoko. Emomiyo jopiny yuak ni gini ukethe pesa ok wadwaro jolup jotend migepe. Japiny beda chayo nikech beda nena e odi moro mararacha ka iwach ni kori chung idwa bedo gavana. Japiny ema biro nyisi ni mabe ot michungo gavana. Ni mabe ot michungo gavana king'iyo ot modak e gimari tipenjori japiny do kare dwaro ang'o. Nyiso ni jopiny mokwongo oketo pressure kuom jotendgi. Ni in kisebedo jatelo moyier to ok inyal kwer ni kawuono ta aonge go. Kinyise ko biro nyisi ni jaoda yach to ne en gi dweche 9 adieri onge ni jaode biro nyuol en gi dweche 9 mondo ikre jakre no tugi nyaka koro nyathi bi kiduoke ni jaduong' sani to an nono to oduoke ni inono waro medebe onge wach inono koro japiny bende nyaka lok pache nyaka wuo gi jowa ni gi lok pachgi mondo ka gisebedo gi jotelo malong'o to koro gidwaro kuom gi tich mane gisingo ka. Omera ni chung mijumbe ni singo nwa kama. Ni chung MCA, Women Rep, Senator, no singo nwa kama. Ang'o momiyo okitim. To ka oseng'iewi to ang'i penje sadi. Kiyo moting'o dhogi to koni, owino. Mani wuoyo koda to ine mane nyathini odiwa chulo ne ficha. Koro imbe ugo yabat nyang'eng'o kinyal kwere. Miyo adieri nitiere kama jotelo okoso to nitie kama jopiny be nyaka nonre gidhi gichung' e kiyo giwach ni ndiek ambe kaka japiny ang'a marach. Lakini jopiny be ne wacho ni jotelo ge moko keto negi chenro makare mar mondo gik moko te oti maber.